Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Gajua ng'ombe ni silu chuma kawuono. Aya nyikwara mogajua ng'ombe ni silu chuma kawuono ne wantiere game changer la Kisama. Game changer la Kisama wantiere karka endi e club bilungo ni game changer. Game changer karka endi nitiere gige math maber mokalo kabisa kaachiel koda chiemo, rooms bende nitiere mabech yot kabisa. Kidwaro kar yweyo, kidwaro kama onge koko, kidwaro kamelo si chiemo maber kabisa, to mana game changer kama wantiere odiochieng' kawuono. Omiyo nyikwara mogi joma nitiere LTN Luo Trending Nation odiochieng' kawuono wamedo ni wan gi wendo odiochieng' kawuono kendo en wendo ma jaratiro mokalo kendo en wuoyi maratego kabisa mong'eyo gima tije en. Wuoyi machalo kama endi en ogoyo thum mar rumba. Omiyo kawuono wagombo nyisou mondo mi onyiswa ni to nochako kanye to noa kanye tang'omiyo yiero ni mondo mi ogo rumba owe wangla. Omiyo johera waduto mag LTN Luo Trending Nation warwakou ni machiegni. Omiyo akwai director marwa wakwai mawahero kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Ne jo era magwa mar LTN Luo Trending Nation wanyisu ni machiegni uru odiochieng' kawuono kaka endi wantiere gosiepwa kendo jathum marang'ongo ma wan godo ka endi odiochieng' kawuono. Omiyo agombo ni mondo mi wachakuru achiel kachiel mondo mi wadhi kuom wendo mondo mi wendo nyiswa nyinge wendo machiegni. Nyis mafans duto maneni nyingi gi wer miwero gi kaka in. Yes, an gi nyinga giluonga ni Daddy Paka e music awero rumba. An gi thumbe aboro e YouTube masegolo. Yes. Oiwacho ni gi nyingi? Yeah. Acho Daddy Paka. Bas mano iluongo ni Daddy Paka Wuod Asembo. Yeah. Daddy Paka Wuod Asembo ema wantiere godo studio odiochieng' kawuono. Koro miyo wachakuru achiel kachiel mag johera magwa, johera mag LTN Luo Trending Nation. Daddy Paka. Yes. Aparo ni donjo nie thum ka Yeah. Donjo higa mane? Thum adonjo 208. Sani aparo ni an gi higni 15 e thum. In higni 15 manyiso ni ewacho ni in gi 15 experience. Yes. E thum kar ka endi. Yeah. Koro mokwongo
Daddy Paka. Yes. Iwacho ni ego benga. Achiel wakwayo johera duto te mag LTN Luo Trending Nation. Dhiuru e YouTube usubscribe Daddy Paka. Daddy Paka go wero benga. Dhiuru e YouTube mare usaj Daddy Paka usubscribe, ulike, ucomment mondo mi wapromoturu Daddy Paka wuod Asembo. Daddy Paka. Yes. Eparo ni nyaka ichak donjo e thum kar ka endi. Yes, yes. Mondo donjo e thum kar ka endi. Nitie ng'ama ne chake tiende koso ne gini beda piny kendi e ot tichaka thum ni kaong ng'ama ya tiende. Tie ng'ama nawuok e tiende. Nachako gi ng'ato na Ngwai Jageta. Ngwai Jageta. Ngwai Jageta ni ne wan kode kaka nopuonja, nachako puonja kuome drum. Drum set. Koro kana dhi kuome na ok napuonjra nono, na tie gima namiye. Chule nodwaro dik ariyo, namiye dik ariyo magi puonja mang'iyo go drum sets. Kaseng'e go drum sets ema wuok kanyo tadonjo e bando moro mar jathum moro noduko bim. Eto wuodo Uyoma kocha. E bando nuko ne mang'e go bass guitar. Tema kawuok kanyo tabiro Nairobi. Tadonjo e lwet bwana moro ni Madanji Perimeter. Kanye makura puonjra wer. Toke no tagolo thumbe na makuro an go sani. Yes. Koro Daddy Paka atemo nema fans duto uwinjo kama Daddy Paka nochake. Ka Daddy Paka nochako lwet Ongwai Jageta. Ngwai Jageta. Ngwai Jageta. Do. Kendo otemo wacho kar ka endi ni gimomiyo omako wach mar benga ni matek mokalo. No golo chudo mare. Ma iwacho ni golo chudo mane? Nagolo chudo kaka jamni. Yes. Ni ginyalo bedo jamni adi kama endi mondo me kopo ni ng'ato dwa donjo kata sani koro ng'ato biro iri to onyalo chuli. Ni chulo chudo mane? Achulo diek. Aparo na golo diek ariyo. Then galufa dek. Ni golo diek ariyo galufa dek. Yes. Koro kai kama ni puonjori e thum. Kai mana chako puonja thum. Ni puonja wer kende koso nitiere gima chielo mani chako puonjori. Ako nachako gi drum. Ichako gi drum. Then adhi e bass. Then wer kura duga ng'eyo kan Nairobi koni. Wet bwana moro ni Madanji Perimeter. Okay. Yes. Okay. Koro lwet Ngwai Jageta. Yes. Idonje higa mane? Lwet Ngwai Jageta adonje 28. Medonje lwet Ngwai Jageta. Si 28 nadonjo 26. 26. Mano medonje band mara Ngwai Jageta. Medonjo kaka drumist. Adonjo kaka japuonjruok. Japuonjruok. Japuonjruok ing'eno ting'o vyombo. Jathum. Inyalo muro bul. Inyalo timo 1 2 3. Yue gita. Kanye ming'isi sama ichako thum. Ting'isi ni beda ne drum ka item go instrumental. Koro nachako kamano. Ichako kamano. Yes. Koro nyaki iya lwet Ngwai Jageta mabende ne jangolo marahuma. Kenya mzima. Yes. Ang'ini kia lwete kanyo to nitiere ibang'ini tegno kaka ibo tegno. Ng'ini nyaki bed motegno keche joka ne go thumbe gi pod nitie nyaka sani winjo. Jo kata ka thum mano gigolo ne nyako Wesanda. Kata wang biro miya wach ni wach moko donje. Thumbe moko mag ni johero gi nyaka sani. Yes. To apenjo iluongo ni Daddy Paka. Yes. Ang'o mane yiero mondo mi idonje e benga? Okiwero gospel, okiwero angla, okiwero bongo. Ang'o mane noketi ma ibiro nyaka e benga ku? Thum benga, gimomiyo nadonje thum benga ne en ng'at moro ni jakongo ng'one iluongo ni Franco. Idonje through Franco ne gona ga thum mamit. Koro nawinjo ka ero
benga kabisa thum gita. Koro nabinda gombo ni chieng'a moro achope kaka nogo thum mochopo mong'e thumbe ne pod wawinjo nyaka kawuono. Yes. Koro idonje benga kani luwo thumbe Franco Toyo. Momi idonje benga. Yes. Koro Daddy Paka wuda sembo. Koni in benga ne gimi winjo kabisa. Sama niya Kongwai Jageta. Yes. To ibiro idonje band mar Madanje Perimeter. Yeah. Koro band mar Madanje Perimeter karka endi. Idonjo kaka pod ni donjo kaka jago gita, kosi donjo kaka jawer, kosi donjo kaka jabackup. Kama Danji kana donjo to paro na donjo gimoro 2011 oyudo ka elect to poko ng'ere kabisa to nadonjo kaka jabase. Then kana donjo kaka jabase to Danji nego base to werego. Ngina kaka nogo base to werego koro na data temo golo duol moro kanyo to kon ai duol no mit Oi copy. Copy duol moro kanyo. Koro ngisa na kari nyalo wer koro gimetim in kuro gi base ni in kuro maka wer second voice kanyo. Kuro kanye kaka na chako. Kuro chuko kama kuro wadhi kode safari gi kuro kita kaka jawer kuro base gi toka mu. Yes. Kanye kaka na donje we. Koro elwet Madanje Perimeter wacho ne donjo 2011. Yeah. 2011 nyaka sani. To nyaka sama koro gikene Daddy Paka wudo yoma. Wuda sembo. Nying mar Daddy Paka ni fansi manu migo koso ini michako ibeda beti chako rikeni ni ani lunga ni Daddy Paka. Nyinga ma Daddy Paka ni nti banda moro ni Kamalisa Majengo. Doni gito katiyo kod gi bat ne giluonga wakati moro madhiago ne gi bass guitar e studio. Emane bwana moro na godi mare munomiya nying ni Daddy Paka. Koro kaka ne nying no ng'ere kama. Manyiso niero voice moko niero voice mara Paka miau. Koso kaluwore gi kaka ni we duol mani wer godo. Kochuno yani jothum ngini neni. Ineni kaka act. Gikone mato ma Daddy Paka. Koro ngini meaning mar Paka no kana penje godi to kone timbe ni. Koro ambe na kona usemiya nying ni sawa nikech jathum ok nyal chakre nyinge kende. Jathum en mimiye nying. Koro Daddy Paka gisama koro wawuoyi ni ya ewuok e lwet Angwai Jageta kaito ibire band mar Madanje Perimeter. Yes. Gisama koro wawuoyi ni in gi bandi ni mamari koso podin e banda ng'ato. Banda na to anago mamara bato nago chuga dala kucho kamoro ni mwisho sia kucho. But kana donjo Nairobi ka uda laka ng'at miluongo ni management. Ndo manyi tich kaka nyalo chako Nairobi ka kurkan gi kulmoso wa nini wika chia. Yes. Ropoda doni kasi bedo gi manager to bedo paying to timo practice koro muka bro dia nyambe. Koro kama wabedo ni eri Daddy Paka. Yes. Wood assemble. Mafans duto te mag LTN Luo Trending Nation. Karka endi wan gi jarumba miluongo ni Daddy Paka. Daddy Paka wacho karka endi maber nyako donj Nairobi karka endi olak ng'ama iluongo ni management. Koro dipo ni inoko karka nyero tigombo bedo manager mar Daddy Paka. Daddy Paka goyo thum mar benga. Ang nok chiu namba ne karka endi mondo mi ng'ama nitire thuolo omanyre gi Daddy Paka mondo mi giwuo gigo mbaka kaka ginyalo pango tich. Daddy Paka. Yes. Sani in Nairobi ka.
Nitiere kuonde miwuothe minyalo goye thum koso kaka idonjo Nairobi ka to pod ibeda beda kech pod e koso ng'ama nyalo manyoni tich. Ing'eni jathum maber kata mong'eyo gima thum en. Ti kuonde ma wuothe, kuonde ma jowete wagoche, joma go benga gi. Yo kanyoro nana duet. Njo kaka gigocha be ginyalo lunge stage dadi were thum moro achiel. Wero kata copyright mogo mag Musa Juma gi tich thumbe na geto ging'eyo maber. Kaka wuono adhi gine Fine Bridge. Ti usipna moro gocho kanyo badhe bode matin. Pro bayo tabayo kuonde ma gigoche ni sama bayo kamane kenyalo yudo kuo bende. Club minyalo tiyo. Koro Daddy Paka, Yes. sani temo wacho ni podi wuotho podi manyo keche kaka na wuona ng'eyo kaka Nairobi kar ka endi wan gi John Junior, wan gi Omondi Ngoe, gi jomodong bende ma goyo benga. Jogi bende semanyo gie me ing'eri kodgi kuonde ma gigoche, ginyisi kuonde ma gigoche makata kidhi to inyalo wuoyo kodgi, ginyalo mi stage, ginyalo mi achiel ariyo adek mondo me gichak ginyisi kaka Nairobi chal. Pok to adier ni, but paro ni an gi adier ne gine, an gi program abro manyo gi mos. Ibro manyo gi mos. Ne joera mag LTN, Luo Trending Nation, wamedo nyiso ni via YouTube search Daddy Paka, subscribe, like and comment mondo mi wa promote osiepwa miluongo ni Daddy Paka kendo en wuoyi wudu yoma ogoyo benga. Yes. Omiyo wanyiso machiegni kabisa ni Daddy Paka ge odiochieng' ma kawuono en challenge mane, ber mane mineno kata rach mane miseneno nyaki chak donjo e paw thum ka e line mar benga kar ka en rach mane gi ber mane miseneno? Thum benga tek mondo mi iwuog kode piyo. No angla gima de piyo. But benga en gi challenges mang'eny. Inyalo yudo ka na chake mokwongo ne nyaka jomoko mosewuok nigi ne e tich mar ohala koni. Iwinjo, thumbe mag ohala koni. Tiyudo ni puka chopo. Iwinjo. Otini ber mare kata rachne en ni okawo time mondo mi ing'ere. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN, Luo Trending Nation, ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN, Luo Trending Nation. Okawo time mondo mi ing'ere. Pugre go angla. Koro iyudo ni inyalo temo migol nyaka thum kaka sani an gi thumbe aboro e YouTube, but pok gitimo maber. But ji to ka winjo gi to giwinjo gin gik maber, gin thumbe maber manyalo kelo chiemo, but podi yo ka gikona ni podi timo bidi. To ber thum gita ma bende aseneno gi jomowuok kigoye to budho Okorum piyo. Wang'e ng'eni en gima rumo piyo. But thum gita tem en gima kigoyo kata kiwinjo thumbe wino lawi gi. Pod ywak nyaka sante wino lawi gi no thocho. Kata Franco gi. Kure mane mora. Ema ber akone kata ka bino bro nyera ka chobo na maduong'.
tabro tema kenda nikech en gima naseyie. Yes. Ne joherawa mag LTN TV Luo Trending Nation wanyisu ni wan gi jarumba iluongo ni Daddy Paka Wuod Asembo. Omiyo kamoro moro ma intiere donji e YouTube, subscribe, like and comment mondo mi wasupporturu Daddy Paka Wuod Asembo. Daddy Paka. Yes. Nitiere gimoro maji wacho ni an rumba okago kia rumba yuare rumba mondo mi iyud manager ne tek, yani dhano dwaro gima dhi piyo piyo. Kanyo kanyalo duoki ing'eni gima dhi piyo rumbe be rumo marach to gima obiro matek obudho poko. Koro ing'eni thum rumba nitie fans mage gin joma dongo Mano rumba manigi pesa momiyo winjo kwaluonge no Wangwana. Koro thum rumba kata manager mare nyaka bed mana ng'ama ohero rumba. Ok nyaka kawo manager mare johala idweno gine rumba, ok nyale embo biro winjo to koni ma ok nyal. Emomiyo ineno ka wan jo rumba walak manager mayudo moyiene mano ng'ama ohero rumba. Yes. Koro Daddy Paka nyaka e chak donje rumba kar kaendi isegolo thumbe, nitiere jomoko ma supporti jomoyie gi gimetimo gi jomoko yie gi gimetimo. Kendo inyalo ka samoro ine microphone ine stage wer to jomoko nyisi ni onge gime wero kia timrino nade e paro ne jogi eki kaka in joma wuoyo opposite mari jogi ere kama inyalo ketogie kata en ang'o minyalo timo negi mondo iketgi machiegni. Jogi ok anyal chayogi. Nini sama ng'ato goni koko to onyisi ni gino ni be ni medo timo. Koro kaka an ahero ga ng'at manyisa ni pok achopo. Kata ung'eni gina timo maber to nyisa ni pok achopo mondo mi anyagre gi gino mondo achop kama ji nitie. Yes. Koro Daddy Paka wacho ni jogo eko inyalo chiko negi giling kendo mago joma medo jiwi ni pok ichopo dego gina tiyo matek. Pull up your socks. Yes. Daddy kanya winji maber. Koro Daddy Paka gisama koro wawuoyi ni eri idonjo Nairobi kar ka endi wantiere gi Omondi Ngoe nitiere ka John Junior nitiere kar ka endi to gisani thumbe be mako thumbe kata Angwe Jageta kata Madanja Perimeter kapok iwe meki koro igocho to dhano kwa thumbe gi ni imul negi matin. Donga mako gi kaka mag jo ng'ane mag Musa Juma mako Angwe Jageta moko be nitie mamako mar Madanji kaka jatenda bende chiemo mako. Keche king'yo wang kamera kacha chande nitiere joma comment kacha chande mawacho ni to komiwa thum Madanja Perimeter kata thum Angwe Jageta achiel moro mung'eyo mamit kabisa kech kacha chande Luo LTN Luo Trending Nation kar ka endi wan gi over 3 million maneno wasani ma watch wasani bende nitiere nyaka jotelo maneno wa e TV kar ka endi. En thum ng'a minyalo goniegi inyalo onjo negi mana matin Madanja Perimeter. Okay ngekne jo fans matin thum Madanja Perimeter. Sama bedo piny kendo aparo elekta mama chunyo kuyoga Madanji kawuothe ndara kendo aparo elekta Anina neko makaga Madanji ei boma Kisumo kane wawuotho kodi kawamako lwetwa awege kanyo Joramo. Bas
maluongo ni Daddy Paka Wuod Asembo. Aparo ni johera mag LTN Luo Trending Nation. Apani uwinjo duol no. Dapani uwinjo kaka wendno chalo. En ang'o minyalo nyiso Daddy Paka? En ang'o minyalo mede? En support mane minyalo miyo Daddy Paka? Kamoro amora ma intiere. Dhie YouTube, search Daddy Paka. Subscribe, like, comment mondo mi wa support wuoyini eri magoyo thum mar rumba. Koro Daddy Paka. Yes. Sani king'iyo TV kacha chande nitiere wadate e TV kar ka endi makoni ya wuoyi marateng' mayom ni wuoyi marabora ni ini kama kori beteni in gi minot koso podi onge godo. Nitiere joma penjo no kacha chande. Inyalo duoko gini nang'o? Anyo duoko tek, odwaro mne tok tek. Kech tek. Samoro tie, samoro no gweng'we. Kori ng'eni wacho gigo tek, kech wane e wang' jowi. Ineno, iwinjo Daddy Paka? Yes. Ka endi wan e LTN, Luo Trending Nation. Kaka minyenye lela, iwacho te, we pando. Kech ang' wanyalo aka, kwase aka, to ng'ato dhi wacho ni yawa, to wuoyi marateng' mayom cha, ok umany nago, kare samoro imanyo ni gir ng'ato. Od manyo gir ng'ato. Kiwacho die. Gino tek but ang'o wacho but minot to nan go but no oringo matin. Ok noringo. Ok noringo. Iwacho ni gwenyruok nobedo. But mane wacho ni entiere lakini gwenyruok emotimore nade. Ng'amo ringo iwacho ni en ng'ama inene koringo kodhi. Yes. Mano ng'amo ringo kata ng'ama iwacho ni ok noduogi. Koro kanyo wachuoye kede. Yiero en mari. Koro Daddy Paka. Yes. Gi sama koro wawuoye ni eri en ni gima koro wanyalo timo. Ni e thumbe gigi iwacho ni in gi thumbe 8. Yes. Kendi segologi. Kendo gini YouTube. En ang'o minyalo nyiso johera magi nikech aparo ni e TV kar ka endi nitiere johera magi maluwi. Thum mogik igolo higa mane kata dwe mane kata Thum mogik? Mawero gosip na moro ni kong'enjo Jandhiwa Kagure. Agole higa ni dwe mar 5. Higa ni dwe mar 5. Yes. Ana thum mogik magolo. Yes. O mane thum igolo mogik. To sani eri aparo ni e wang' jowi kar ka endi nitiere mafans bende mawacho ni to bende nitie jomoko ma onge simu ma ginyalo dhi godo e YouTube to samoro gisegilo wende ni go kamoro to pok gineni. Nitiere video moro misegolo. Video? Eka plan but yani kurka plan but could rather support Martin mondo me wagol. Aha. Yes. Koro Daddy Paka nitiere gimoro mitemo wacho ni nyakidonj Nairobi kar ka endi podi onge management to yes inyalo yudo management to samoro tools podi onge godo. Koso tools in godo. Tools en gimi haya. Ma ok idwar meki. Adwaro maga. But inyalo yudo tich kata for example kaka wuoyi wang' jowi. Matulunga on Daddy Paka ni club ni. Amino kwenye news ni sani kata yudo mana sponsor. Nyakwa waya. Geda aya then wabro nyao mago. Yes. Daddy Paka. Gima adwa medo nyisi ni e wang' TV kama wantiere ni eri nitiere jotelo madongo maneno wa samineno wuoyi kodini. Adwa ni wane gi jotelo gi kaka ng'ama dwaro kony, ng'ama dwaro support mondo ng'ama nyalo winji okonyi. Ka indi wawacho gi to watimo gi. Mar ariyo, chak inyisa ne jothumbe magoyo benga ma ni Nairobi kar ka endi
manyalo mako badi ubed kode e bandne. Thuolo en mari, wuo kodgi. An gima nyalo kwayo joluo ni agombo nabed gi vyombo mamaga. Then jothumbe mang'eyo Nairobi ka, bwana moro nitie na tur but en pok obedo gi nying, but ajaga dhiri geto girwaka mamor. But kaka bwana mani wachona Ura Sembo wa Mundi Ngoena, eto pok abedo kode ma wacho kode 1 2 3 kata John Juna pok adhire ma wuoyo. Koro aparo ni ka beti Nairobi ka bro dwaro ng'ama dwaro kose, but gima kwayo agombo ni jowa manyalo konya ma joluo kaka nyalo yudo vyombo ni, ka yudo kata tich kamoro kata bed mana kama pesa ne ok anyal aya go vyombo nyalo chopo mna jothum, to abedi gi vyombo mamara mok aya nikech aya Sara yudo ka ng'ato yemi 20,000 to vyombo kende mondo kaw 10,000. Ngeni ka kidwa chulo jotiyo tek, mi chulri wuon, mi ting vyombo go mecha kedwa. Koro tek, agombo na bede gi vyombo na bede. Yeah. Ne johera mag LTN Luo Trending Nation, kawuono wantiere game changer la Kesama, ma kama mathi nitiere yo monyo wuoyo, kar yweyo nitiere, gimidware mibiro chamo. E wacho ni gima mite menyiengela. Omiyo king'iyo counter kar ka endi, gige mathi nitie kamokal, to gima diera ni dhano metho to dhane mako mer, to gigi okuru me counter ka. Gigi meku. Bang' math chiemo nitiere. Chiemo mokwongo tibi methi. Bang' chiemo imetho, bang' math kar yweyo nitiere. Pesa nie magoli oko. Itedo mayom kabisa. Kidwaro joma bende nyalo goni mbaka, niye kar ka endi, to gigi te e yudo mana game changer la Kesama. Adu kuom Dadi Paka. Yes. Ewacho ne jothumbe gi eki nyaka donji Nairobi kar ka endi, pok yudo gi achiel kachiel. Ok yudo gi. Mondo me imbek kodgi. Yes. Mondo me gimak badi. Mondo me ging'eni to kare jarumba wadwa moro be kare ne ka. Tipani bise temo fuaro gi kama gintiere. Bise temo penjo kama gintiere. Chakre nyoro asewinjo kama Ura Sembo Momo Mingo Eche. Then gi John Juna ba winjo ne bedo ga every Friday Benelux. Yes. Koro abokawo ka time na chieng' moro achiel adine wita dia winja ne ka wanyalo winjore ng'e chuny ng'ato wuon bok nyalo ng'eyo gima wadu pa. Yeah. Ren na tem. Koro Dadi Paka. Yes. Nyaka sama wawuoyi kode ni. Nitiere jomoko ma nitiere ng'ato kata wuon ba moro manyalo gombo ng'ama nyalo gone thume bane. Nitiere ng'ato jarumba moro molak jabakap moro. Nitiere bende jarumba moro be maa piny magombo ng'ama gimakrego. En ang'o minyalo nyiso ng'ama piny ni mondo mi uyudru? Gima nyalo nyiso ng'ama pod piny, aparo ni ang' ka gini ang' nawe namba na, koro nyalo gocho na then wanyalo wuoyo kiwan wajothum. Yes. Anyalore, anyalo timo nikech ikone riwruok e timo. Ni wuodhe ni bo, mar rumbo koyot bo. Koro namba ang' achiwo ma ka ng'awuok onyalo gochona, en serious onyalo gi nikech adiera be adwaro na chop kama jowete ochop. Ine thum gita waringo vijende mang'eny ringo en thum mibudhogo. En thum mibudhogo makata joma chon ne budhogo dhako kokendi tibudhogo thum gi.
ring'o waringo modwaro gima yot madhi piyo. Ni gima yot awacho chien kacha ni gima yot neno rumo to. Mino mosa joma wuru songa no to puro winjo thumbe ne ko winjo ka kogot winjo ka yani chalo gima pudo gini podo ngima. Mano mana kamano ko mano nyalo kawo to nyalo wuotho to. Koro Daddy Paka gi sama wawuoye ni nitiere jomoko mano go rumba to ringo we rumba obiro Ohangla. Yes. To en challenge mane makidhi e studio kidhi golo rumba to gi kidhi e studio kidhi golo Ohangla. Kato nitiere gimoro ma jo Ohangla ohero ni amako nduma na thum biro nega omina kinyi. Ohangla wero yot bora ni seng'e ni an omina kinyi an owad ganyango an okeo kabuoch timaka maka thum kiki ke climax ichako chogo ni mos no weno imos no kech musiepna imos na koth imos na ng'ane manoweya to benga kai rumba ka jomoko ywak ni mondo mi dhi e studio migol rumba ni o take time ito mekigi kani gole ni no count negi count alo maromo nade mondo igol thumbe aborogi. Thum rumba ukoyot nikech nyine Ohangla en gini wero ng'ata dish. To rumba tinyini wero dwaro duol adi. Wan gi first, wan gi second, wan gi third. Bende nyalo bedo kata duol auchiel. Kich rumba en gima nyaka isom weyo ming'e ni lead iwero nade. Bende kidonje lead marach tiwinjo ka ng'ama oseng'e wer koni bana kanyi wero marach. Koro rumba tek. Rumba mondo mi dhi wer mineno ka vijende masane wa. Rumba mondo mi wer nyaka ing'e wer. Kudhi na bana koro tinyalo wer. Mineno ka joma vijende mang'eny ringo dok. To kaka an thumbe nagi kana kuro. Thum achiel mondo mi nati kendo kawo ndalo mano thum achiel mondo mi nati thumbe nagi okawo dweche adek nago thumbe ko mondo igogi migolgi dweche adek. Yini mano romo kata jo Ohangla golo thumbe kata me jo Ohangla omena nyango mina kinyi thum biro nega amako nduma ndumorie koda e nam. To thum biro nege to ok oringo ae thum no we nikech owacho ni amako nduma na thum biro nega to gino ne ong'e ni gino dhi nege to ok oringo we odhi kode mbele. Thum iwinjo ni thum gita budwaro skul but mondo mi koe kata kokidhi skul but nyalo bedo ni dhi skul matin but nyaka imedri gi buk kech ondik nyaka kis go buk dwar gine ng'ato nyalo wuok auka dala ana jathum to onjo timie mayo kon to gino siname manyiso ni itemo wacho ni Ohangla en igoye kata gi jaklas adek. En igoye mano bende ginyalo jam koda nae gimitemo wacho no Ohangla en giminyalo wa dala ti maka microphone ti weri awera e gimiwinjo katemo nyisi ni Ohangla en bora ni sing'e ni anomina kinyi tikete ndo mana timoso wena nyanga otieno koth iwinjo to thum gita wacho ni nyaka ndike to dwaro skul odwa ni som kato thum no ero bende iwuoye nyaka gi gita gita bi wuoye gita no bok inyala ate make koke some nyaka ing'e ndala bich to Ohangla en giminyalo yanyalo bet ka sani tachomo studio bora to ne thum no nie wi somo studio tiduogo ge thum kiting'e lweti asigole to gita to kinyalo koro thum gita
tek mami to ni gini Luanda kama Luanda nitie kidi ma kumo kenyala de ebe mna kama yo kuri ngini yo mbele wacho ni gima ride kama kineno kirida nyangeni got ni mbele kuru watu wana twenya gode ni nyaka chimulo chop kama kuru ride ne johera magwa mag LTN TV Luo Trending Nation wamedo nyiso ni kawuono odiochieng' ma kawuono wantiere game changer Lucky Sama. Wan gi jangolo kar ka endi miluongo ni Daddy Paka. Daddy Paka goyo thum mar benga. Daddy Paka gi sama koro wantiere kar ka endi ni nitiere jomoko e wang TV kar ka endi mawacho ni yawa omul nwa thume moro achiel wawinje omul nwa thume moro achiel wawinje kaka thume achiel no dhi ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, mai luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Kaya omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thumbe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thumbe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimobiro temo en obiro miyo ge platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thumbe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Aya, Daddy Paka. Yes. Gima atemo penji ni to ginyaka sani. Yes. Jopiny wacho ni egoni imulne gie thumbi moro achiel. Mondo giwinje ni to thumi ni oringo nade, climax mare chalo nade, mondo mi giwinje ni to duondi ni Daddy Paka ni karwa kama tek. Wuogi mor jopiny. Fami mama jaber tami ongi manate achinge manyar mwalimu rapudo nyathi Josiaya. Fami mama jaber tami ongi manate achinge manyar mwalimu jaber nyathi Josiaya. Inie merito ongi manato oda duto malaiki kelo jaberi miyo luonga ni wuon ng'ato to dine onge in mama to dina tho gi wiya dokawe nyingo mama jaber me paragodo to dine onge in mama to dina tho gi wiya dokawe nyingo mama jaber me paragodo
Achieng mama na turisora tetete. Achieng mama na tundisore winjo wachena. Makata dhi Nairobi kapango to nyaka duogo mayude. Achwe Mombasa na mchumbi to nyaka duogo mayude. Aduo Kisume iboma to nyaka duogo mayude. Makata duo Kisume iboma to nyaka duogo mayude. Achieng mama na tundisore winjo wachena. Achieng mama na tundisore winjo wachena. Hapana wegi kanyo koso. Bas, mani luongo ni Daddy Paka, mano thum Daddy Paka. Mano benga, dhie e YouTube, subscribe, like and comment. Ikoni mano thumi. Mano thuma. Echa benga chilo ni volume koso ilungo ni album. Album. Mano album maradi, mano mokwongo koso marariyo, koso maradek, koso mano album mokwongo. Oh, mano album mokwongo. Thumbe aboro. Otingo thumbe aboro. Korka dwa gine golo mara volume to wachani album marariyo. Oh, kokidhi album marariyo. Yes. Okay. Koro ne fans mag LTN, Luo Trending Nation, wanyisoni wasupporturu Daddy Paka. Ne joma gombo bedo manager, Daddy Paka dwaro manager. Manager ni eri odwaro manager manyalo rito ne band, monyalo konyore godo kendo manyalo pango ni tich. Omiyo kuwinjo thumbe mowero no, en thum mamit kabisa, kendo en thum man gi message e iye. Omiyo wakwayu kamoro moro ma untiere, osekwayo support, poni nyalo bedo gi support minyalo miye, manye imiye. Daddy Paka, yes. Inyalo somo ne ji namba ni? Anyalo somo. Yes. Namba 0707 42 5508. Achaka no. No negi kendo 07 07 42 5508. Mane namba na. Koro aparo ni aya Daddy Paka. Yes. Nitiere jomoko ma nenie kamera karka endi. Yes. To sama ginenie kamera karka endi, nitiere jomoko manyalo go namba ni no nyaka saa 6 otieno. Chik mane mikete namba nini? Inyalo goe samora mora koso nitie sama inyalo goe? Ene goe throughout. Owacho kende, ibed nyathi manyako, ibed ng'ama chalo nade, wuo gi dadi samora mora, wuo gi jangoma samora mora, ibro yude, obiro duoki. Daddy Mbaka. Yeah. Kawatieko mbaka LTN, Luo Trending Nation karka endi. En ang'o minyalo nyiso upcoming joma piny ma pok ogolo kata wer? En ang'o minyalo nyiso gi? Gima nyalo nyiso joma kata dwa donje thum, kata joma dwa golo wer, thum ber kikungi bede tie ng'ato tisomo kaka ng'acha timo gire. Ok ni wuka ne thup anada bedo jathum. Mane bo yudo ka thum bagi miwe thum michal thum ni ok en tich, to thum tich mapidho ji. Kech joma ng'eny manodhi mobedo iri kata madanji nuwuok mana tie Musa, inda budhi wuok mana tie Emba, to ok inyal wuok from nowhere ni idwa bedo jathum. Nyaka idhi mana tie ng'ato. Koro ng'ata madwaro puonjore thum biro ir ng'ama osego thum, then bro yudo ka koro tich bedo mayot. Erokamano ne johera magwa, wamedo nyiso ni odiochieng' ma kawuono, odhiambo masani, awantiere studio gi jarumba miluongo ni Daddy Paka, wuod Asembo. En ma wan kode odiochieng' ka odiochieng' midhiambo ma kawuono. Ka mane ni kode ane miluongo ni MC Apilo Sitima, wuoyi ma suche rach kabisa. Kendo an gi mon 18, dhako mar 4 nodhi oweya gi nyithindo 6, omiyo joma nena ma ok denda. Chon na chwe kendo chon an gi pesa. Omiyo kamoro amora wamedo nyisi ni waruaki e Game Changer la Kisama. Game Changer la Kisama club karka endi, wan gi math motegno, wan gi math kaendi ma yako tosa. Chiemo bende wan godo.
rooms bende wan godo kar kaendi maler mokalo pesa ni ema nyalo timi ema nyalo keti. To gima diere en gimoro achiel ni dhano donji Lucky Sama kar Game Changer kar kaendi kong'ok room to dhano akagore piny. Omiyo math gi bei mayot chop Game Changer. Yueyo nitiere, rumba mokwe piny first floor wagoe e rumba, wagoe disco, mano tumbe ma yom kabisa. To kibire second floor wago live band. Omiyo wamedo nyisi ni machiegni Lucky Sama Game Changer. Ka studio ma menyawani eri iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Ka anyiso director marwa ni machiegni uru fans waduto eruru kama LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora moge joang Mikey en kaka talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde magiwuoke kaka giwuoke to bende gi sama giwuoke to mana kaka gichalo, yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka okikete Luo Trending Nation. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.